omedo dhi nyime gi weche manyien ni ji adek ma gin jorit jachung' e kom gavana ma Kisii Manson Oyongo owito ngimagi masira mar apaya alwora ma Nyambunwa e kaunti ma Kisii. Masira no nyotimore apaya matudo boma ma Kisii kod Kilgoris kendo nyoriwo nyamburko mar Probox kod jariemb apiko moro. Wachore ni nyamburko no manyoting'o ji adego nyotemo geng'o mondo kik ogwe jal moro manyowuotho gi tiende ma bende nyoyudore e kind nyamburko no kod apiko e seche manyo nyamburko no bayo yo kendo nyielore nyadinwoya. Joma nyowito ngimagi koro yang kaka Joel Ositu, Seth Omambia kod Stephen Makori. Jok mane oresi medo yudo thieth e osiptal maduong' mar kaunti ma Kisii. Driver ya hiyo gari ya aina ya Probox alikuwa anaendesha kwa kasi, yani kwa speed, na bahati mbaya ili lose control, alafu ikagonga pedestrian ambaye alikuwa anatembea kando, na ikagonga tena pikipiki ikaanguka. Bahati mbaya abiria moja aliaga hapo hapo na wengine wanne walipelekwa hospitali. Baadaye tukapata habari kwamba abiria wawili tena waliaga wakati wanaendelea na matibabu. Wale waliaga walikuwa na majeraha ya kichwa, mkono na sehemu mbalimbali. Gari tulipata tukapeleka police station, inangojea inspection na uchunguzi zaidi.